Walose ndiko tende kod stages mag kansa. Ahinya kansa koro mar thuno nikech koro the world is backing a cancer month e dwe mar 10. So ka biro e kansa mar thuno chakore from stage 0 to 4. So stage 0 mostly enotin en kata under 1 centimeter samoro en thiedhe kata yot. Yudo ka patients moyud gi mano samoro ok tergi kata kimo. Nyala gol tumor no to otimo radio to otieko treatment kamano. And then koro stage 1 en ochopo 2 centimeters to en mana e thuno kanyo. And then stage 2 koro oduong matin 2 to daparobe. I think 2 to 5. Then stage 4 koro oduong matin, and then stage 4 koro means ni osewuok e thuno odhi e kuonde mamoko. Luore gi size gi kosewuok. And then stages go tire koro A, B, C, D. Kaka mara noyud ni en 2A. 2A tiende ni oduong lakini pok owuok odhi e lymph nodes. Koro ka degi yude e lymph nodes degi wacho kata ni 2B. And then koro koduong en 3. But koro kosewuok e thuno odhi e kuonde mamoko obedo stage 4. Koro nitiere koda stages mopogore opogore. To bende thieth mar kansa obed kansa mano bed mano mar thuno